Kinde ma piny mangima yango odiochieng' choche piny Kenya pod thuthni kod bedo kod choche moromo ka gwenge mamoko to oganda pod tiyo gi yore mok ber mag konyruok kaluwore gi nok mag choche. Kaluwore gi mae, piny owacho mag counties mopogore opogore kod piny owacho maduong' temo neno ni choche oger moromo. Piny owacho e riwruok kod piny Ufaransa kawuono noyango gedo mag choche e kar dak ma Kibra. Wawinjane mathoth kuom Flora Atieno. E kinde ma piny mangima hingo odiochieng' mar choche ma higani, miche mag oganda modak e kuonde dak ma ji yutogi ni piny e pachoka pod odak kod luoro ne tuoche mikelo kod nok mag choche kod yore ma ok ni kare mag puko pi taka. Kar dak ma Kibra en achiel kuom kuonde dak ma pod ni kod nok mar choche. Odiochieng' ma kawuono ne ginyiso mor margi kaluwore kod chenro manoternegi mar gero choche. Piny owacho mamalo e riwruok kod piny owacho ma piny Ufaransa nochako mise mar gero choche ma nengone biro kawo omenda mohewo milion 500. Kane giloso kinde yango chenro mag gedo, jokanyo mag migawo mar pi kaachiel kod piny Ufaransa oyango ni chenro mar gedo makamano geto tieko nok mag choche e kuonde ma ji yutogi ni piny kendo nyayo weche ler e kuondego. Whenever you have a facility like a toilet, use it with dignity, because it's also giving you dignity. The financing of this may look small, this specifically the biosectors may look small, but the impact and the benefit it has gotten is beyond measure. I'm impressed because this facility, which I think is top-notch, because you do have biofuel, you have sanitation, and you have community-based arrangements. E kaunti ma Siaya, jopuonjre e skund primar marariw maidore ugwe mar Asembo biro bedo gi fuong'ruok e weche pi tok riwruok mar Rotary International chiwo tangi 2 mag lita 10,000 ne skundno. Jatend riwruogno Ero Kizito Omolo nowacho ni chenro no geto duoko piny thagruok mag jopuonjre mar manyo pi kendo bero somogi. Bende, omedo ni jodak mawuok alwora ma skundno biro yudo konyruok kuom choche manyasani mag ekosan ma riwruogno chano gero. The beneficiary of the community are parents in the school, so which means that they have pre-paced learning there. And in the same school, because it's a WASH program, we are constructing, currently the work is ongoing, we are constructing 6 latrines, SATO, the new design by the Ministry of Health. 6 latrines for the girl, for the girl child. We are supporting also 4 latrines for the boy child. Director mar thieth e kaunti ma Siaya Kennedy Orwenjo ne orwako chenro mar jogo ma bende siro weche thieth kaachiel kod ler e kaunti no. Bende nokwayo jodak mondo sir gedo mag choche kowacho ni tuoche kaka nyaldiema osedok piny e kaunti no chakre higa 2014. We've been told the theme for this year's World Toilet Day to be making the invisible visible, which states that by 2030, achieve access to adequate and equitable sanitation and hygiene for all and end open defecation, paying special attention to the needs of women, girls, and those in vulnerable situations. And this aims to ensure that everyone has a safe toilet and no one practices open defecation by 2030. Jochiw thieth e kaunti ma Vihiga bende nowuok oko mar gero choche ne moko kuom jodak ma Maragoli ma Milambo kaluwore ni gwengego nitiere kod nok mag choche ka oganda onyiso morgi ne chenro makama. Changamoto yetu ya tengeneza choo. Siku ya kwanza mwanzo tukianza tulikuwa tunaona maajabu. Mtu anatoka na jembe kwa nyumba, anaingia kuenda kuweka kinyesi kwa shamba. Na unajua kuweka kinyesi kwa shamba iozi, hiyo ni magonjwa. Sasa tumejaribu tumeongea nao, wengi wao wamejenga choo. Sasa ninafikiria tukitembea huku south, sana sublocation, kila mtu ako na choo yake. Na tuko na furaha, tunajivunia. Unapata kwa kijiji au kwa boma. Kwa boma unapata choo moja hivi, tunahimiza mkishare haina shida. Lakini hapo nyuma walikuwa wamefanya mzaa. Ukiwaeleza
choo wanaona ni kama unawasumbua. Lakini vile tuliwaelimisha tukawaambia umuhimu wa choo, watu wetu walisikia na wakafuata amri zetu. Sasa nilishukuru ila hawa mama walikuja, nikaona wamefanya kazi nzuri, kwa maana mimi singeweza. Na unajua tu kwenda choo na mzee kwa boma ya mtu kila saa, hata mimi mwenyewe nilikuwa inabidi ningoje usiku ndio niende kwa choo, ndio niende kwa jirani. Sasa mimi nilishukuru wakati walikuja akanifanyia hiyo kazi, ni Wasamaria wema.